Ero kama na Sharon, achiel kachiel kabende awuoke milimani kaendi kuma bende duol matayo jofuambo duto oketo e kar jot mabende jofuambo mochung' ne fuambo kod keyo weche yiero mabiro timore chieng' tich ariyo biro dhi nyime kendo gibiro romo kaendi kan kod achiel kuom jokanyo mabende wuok e duolno endi mabende dwa lero ni to higani ang'o miyo giamua keto ne jofuambo kar jot kuma giromo mondo mi tijgi obed mayom koterore kod weche mag yiero. An bende kod gi nyadendi mabende ochung' ne nyayo weche mag kwe mabende biro lose weche mag kwe gi ikruok magiseketo gimomiyo bende gichwalo weche mag kwe nyime ka bende mopogore gi mano wanyalo nyiso ni odiochieng' ma kawuono Kisumu kaendi ikruok oseket makare ka bende apisa kata returning officer mabende Solomon Mudanya noselero ni odiochieng' ma kawuono otese duto obed sanduge obed kiem kit obed gimoro amora motenore gigo ma ibiro tigo chieng' tich ariyo kotenore kod weche yiero osechak ke kar chung' od bura duto abiriyo mabende yudore kaunti ma Kisumu kaendi mondo mi ginyal chopo kanyo chon odiochieng' makiny obed ni ji osebedo giseikore maber kabisa mondo mi gichak tijno endi ayanga maonge ng'ukruok moro amora mabiro chocho gi kata chocho weche mag yiero. Ka ok awuoyo mang'eny ahinya ang' nadhi kuom jakom endi mondo mi onyiswa ni to higani endi ang'o miyo giamua keto kar jot ne jofuambo mondo mi tijgi obed mayot. Welcome. You'll just tell us the reason why this year as the Media Council of Kenya you've decided to set aside a center where media people will be meeting up after collecting and gathering information concerning the elections. Welcome and let us know the reason why and what you can say about this center and how it will help us as media people. Asante sana kwa jina Victor Bwire, nafanya katika baraza la vyombo vya habari nchini Media Council of Kenya. Ni furaha yetu kama baraza kwamba tumefikiria na tumekuwa na magumzo na waandishi wa habari wakisema matatizo ambayo saa zingine huwa wanapata katika events kama hizi kubwa kama elections, mahali ambapo wanaweza fanyia kazi kiharaka haraka. Manake baadhi ya matatizo hapa Kenya huwa ni ile kuchelewa ya watu kujua ile election results. Na kwa hivyo mwaka huu IBC na wanahabari wako na ile mkataba ya kusema kutakuwa na results transmission by media houses directly. Kwa hivyo ile imemaanisha kwamba kama IBC itakuwa inapeana zile results kwa media katika centers, inabidi kwamba waandishi wa habari pia wao wamejipanga, wakipewa zile habari waweze kupeperusha mara moja. Kwa hivyo ile ndio ilikuwa ni sababu ya kuwa tuwe na media centers. Zote katika Kenya ziko 8. Moja iko Bomas of Kenya pale kwa National Tallying Center, na kuna zingine Kisumu, Kisii, Eldoret, Nakuru, Meru, Nyeri na Mombasa ambazo zimewekwa karibu na county tallying centers. Ile ni kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba waandishi wakitoka tallying centers wakishapata habari wawe ni mara moja wanaweza pata mahali ambapo one kuko safe, pili kuko na ile vifaa vya kufanya kazi kama wifi na mahali kuko safe. Kesho tunajua kwamba pia waandishi wa habari watakaa kwa muda mrefu usiku ile matokeo yakianza kuingia, na saa zingine huwezi kujua itaisha saa ngapi. Kwa hivyo pia wakiwa na mahali ambapo wako safe wanaweza sikiza na waweze kuja kungojea results, itakuwa ni bora zaidi. Kingine ni tumefikiria kwamba mkiwa mko mahali pamoja kama media center inasaidia kwamba kama mtu sasa ako na habari anataka kupeana juu ya uchaguzi, tuseme pengine ni IBC official, ni security official ama ni media council ama yote, ni rahisi aje hapa mahali mko wote. Itakuwa ni rahisi kuliko akifanyia pengine mkutano katika hoteli mbali, tena ile transport na nini inakuwa inasumbua. Kwa hivyo mawazo yetu ni kwamba hii center itatumika pia kwa wale ambao wanataka kutoa habari, wanaweza pitia hapa na wapeane hapa, ni rahisi kwa waandishi wa habari wote wako hapa. Kwa hivyo hiyo ndio imekuwa ni mawazo ya baraza la vyombo vya habari, tuweze kurahisisha kwanza kazi ya waandishi wa habari, pili waweze kupata mahali ambapo kuko safe, manake tumepata visa ambapo waandishi wa habari wamekuwa wamenyanyashwa na nini. Tatu, waandishi wa habari pia waenjoy wakae hapa. Unaona ndugu yangu pale anakula maandazi na mahamri polepole, pia ni muhimu, manake ile welfare kwa kufanya kazi kwa muda mrefu bila kukula pia ni tatizo. Kwa hivyo ukiwa na mahali unaweza pata maji, mahali unaweza relax na vyombo vyako vya habari viwe safe, ile tunafikiria ni kusaidia kimpango, sio? Asante sana. Mana kamano kapo kadhir jofuambo mondo migi nyiso kaka bende gikore abro kawo nyaden mabende onyiswa ni to weche mag kwe mabende nyayo pacho kaendi onyalo wacho ang'owa kotenore kod yiero mabende wayudo ka yiero mosekalo nitie tulo makagi kacha mabende oseganeno machiegni. Erokamano. An ilongani Adhiambo to
an founder mar kampuni miluongo ni Birthmark to timo awareness ne birth injuries ne mine gi nyithindo. Koro maduong' moloyo nikech mandalo yiero to kiny wadonje yiero ber mondo wane kaka wan joluo kaka wachalo, wan jomo hero kwe kendo kwe ne gima wa preach moingo gimoro amora, to kendo daher jiwo oganda ni kata ng'ato dhiri machal nadi mochwanyi kik idhaw, nikech mokwongo samoro tije en mondo pushi owang'i mondo igori kode, ma ok en sa mar gorruok, nikech ang'eyo ni wasebedo gi challenges mang'eny kaka joluo. Jok moko wacho ni jogo gin violent. Ok wan violent. Ema ni seche moko kidwa ni mondo imi ng'ato reason momiyo oluongi mondo brandi kata ni you're a violent person. Tomorrow is not the day to fight anyone, or even today. Beduru safe. Ang'eyo ni wan jok ma support dhano mopogore. Jirandi nyalo support ng'at moko support, to in be nyalo support ng'at moko support. Koro kidhaw gi ng'ama jirandi to kinyi bro dak kode nade, kikoso chombe to bro bedo nade. Koro wabedo rabeda jok mohero kwe, to mane gima daher. Watiura tiyo gi wero kamano. Ero kamano ahinya. Ang' ne adhi achiel kachiel jofwambo mondo mi ginyiswa ni to bende igani oketnegi kar jot mabiro konyogi keto tijegi e yo mayot ka gisefwambo weche motenore kod yiero oko kacha ka gibiro romo kaendi ka gikeyo gi ni oganda mondo ng'e ni wechego dhi nade to gichopo kanye. Ang' nachak kodi mondo inyisa ni inyalo wacho ang'o, iwinjo nade kotenore kod wach ma kawuono duol matayo jofwambo ketonwa kar jot ma bende wabiro rome bang' kwasefwambo weche mopogore motenore kod yiero machakore odiechieng' makiny. Daher mar wacho ni kar jot ma jofwambo losnegi kawuono Kisumu en kama ber kabisa, nikech mokwongo chiegni gi County Tallying Center kama ibiro kwane ombulu mar Kisumu County mangima. Wabiro bedo ka watiyo gi internet, watimo tijwa mar fwambo gi keyo ka. Gini en gima ber kabisa nikech odiechieng' ma kawuono ema duol matayo weche mag fwambo okelo noa gimiluongo ne media center ni. En gima pok notimore nyaka nene, nyaka yiero mamoko mosekalo ka pok nwaneno kotimore. Koro wago erokamano ne Media Council nikech gitimonwa gima ber ma pok nwaneno kaka jofwambo ma Kisumu. Erokamano ahinya. Ang' nabi kuomi jatelo, aneno kidich ahinya. Nyisa ni winjo nade kotenore kod center ma bende wabiro rome kwasefwambo weche mag yiero ma bende chakore odiechieng' makiny. Okay, an iluonga ni Kevin Omolo, an jafwambo Kisumu ka, kendo kawuono ne wabiro timo testing mondo wang'e kaka internet gi stima mar center wani bedo. King'iyo ng'eny ute fwambo nigi offices e town koma bor kocha, lakini koro koketnwa center machiegni gi kama wadhi time tallying center, koro dhi bedo mayot, kendo wan kaka jofwambo ok wan e piem moro, koro ji ni kate kanitiere kaka ji nyalo konyore e ute fwambo kata gi individually as jofwambo, waneno ka dhi bedo mayot nikech ka wantie together yot mondo waresponde gimoro amora mowuok e yorwa mar tich mar jofwambo. Erokamano ahinya. Mana kamano Sharon, kaka ineno aneno ka nyidendi ma bende nie duol mar fwambo niendi kata riwruok mar fwambo niendi chal ni ok gidwa loso wi wach niendi, kata kamano ang' naduok ni e studio kanyo mondo mi dhi nyime ka wan Kisumu kaendi. Waikore mukalo mondo mi odiechieng' machiny wachak keyo, wafwambi kendo wanon wechego kwafwonogi kaka gitucho, kaka gitimore, kaka luto ombulu dhi, mondo mi wanyal keyo ne oganda mondo ging'e ni to bang' luto ombulu ang'o gini matimore. Sharon, inyalo dhi nyime. Erokamano ahinya Millicent. Bende ang'e ni Millicent kapod intiere kaunti ma Kisumu ibiro bedo kata mana kelonwa ni otese mag luto ombulu bende gisechopo e polling stations mago kuonde luto ombulu. Ang'e ni wach ma kamano bende ibiro luwe kawuono e kaunti ma Kisumu.